ne ochiewo e kinde mabende piny owacho kokalo migawo mar thieth ne ochaka yanga chenro mar okuma manyien mar thieth miluongo ni Social Health Authority mabende en duol mabiro tayo okuma miluongo ni SHIF niendi. Kata obedo ni mago nobetie kamano en chapni gi bagni nyo bedo mang'eny ahinya ka jo Kenya mathoth manyo dhi e ute mag thieth manyo thieth ne orado gi mo yugno kata moko lwer ni mar thoth gi ne okwedo thieth kaluwore koda kadi machon mar NHIF magikone koro sirikal nowacho ni koro ok nyal tigo. Kata kamano wach ni osebedo kaloko kite ka oganda jo Kenya mang'eny chandore miwuoro. Ji nigi penjo mathoth malo duoko ni to bende nitie thuolo malach mar pimo ne oganda jo Kenya chenro manyien niendi koso sirikal bet ka gima norikni gi wachni. Fred, adoni wachni mula nena kata bende sa tin kamano. Ang'eni sa tin Victor pod wabiro goye mbaka kata juma mokalo nwa mule. To Victor ma en achiel kuom weche mosebedo na mapek kendo malit. Nikech kani ng'iyo bagni mose mako chenro nite to nyisi ni sirikal nyocha ne ok oikore. Nikech ni neno Victor ka jaduong' moro Nakuru kacha ma en achiel kuom mana dhano Sanja Martin manyo pi wang'i chwer dok piny nikech jogo manyocha dhi mondo mi thiedhi osiptal Victor kionge gi cash to ne ok thiedhgi. Nyoro ni neno ka PS migawo mar thieth nyowo ka wacho ni jogo manyocha ne otiyo gomenda maching ibi duoknegi pesa gi. To mae nyisi ni piny owacho dhieri nikech onego bed ni piny owacho nwang'o intelligence. Piny owacho onego bed ni nwang'o midhiero mar jopiny gi gik ma jopiny kale. Ng'ikruok manyo bedo ka en gima sirikal nyocha ne neno kendo nok ginyal wacho nok ginyal neno. Nyoro ni winjo ko wuok oko ko wacho ni osiptende mag level 2 gi level 3 gin gisetimo winjruok kendo kuondego ithiedhe dhano nono. Victor, ng'iane gweng'o sirikal mar level 2 gi level 3. Magi gin osiptende mathoth gibiro doka kata yath onge. Ntiere kit thieth mok ginyal timo specialized treatment monego bed ni jotuo gik machalo kaka dialysis tuoche mag kidney mamoko miyudo ka dhano ne kaliegi ne ok ginyal. To malitie moloyo Victor, Nyarawila biro nyisi ni ntiere jok manyocha ne nie ward ka nyocha gini ncha ne pod ok ochopo. To sama koro onego bed ni jogi wuok e ward tinyiso gi ni NHIF kata okumba mar NHIF manyocha ne gin godo manyo giritore gocha koro ok nyal chulo. Minyo miyo weg thieth kata osiptende machiwo thieth nowacho ni nyaka kungo chulwa gopwa maun godo mar NHIF mondi ekwa timo nade ekwa thiedho jotuogi. Koro mai no miyo yom gi lack of seriousness mar sirikal ma sirikal ni godo omiyo jopinye manyo oting'o gini. Nekech Victor ka kuom ranyisi miyo manyo dhi konyore miyo manyo dhi konyore ka to kumawi marach owach ni miyo ni nyaka dhi e pala. Ing'eni nyathi ok ibi nyiso ni nyathi dek matin sirikal pod loso gigi pesa onge. Chuno ni ng'ato dhi uso dhere, chuno ni ng'ato dhi uso puothe mondo mi odhi owar godo miyo ni osiptal gi gik mane jotuo kali. To malichi makoro litie mondo awene jowetega otik wiye en ni jotelo moyier manyo onego bedi ni tete a jopinye wachni oling kendo gibedo preoccupied gi wach Gachagua gi weche mamoko to jotuo thagore nikech king'iyo kata osiptende miwachogi level 2 gi magi osiptende ma ido ka kunde midhiye to laktar kata mana lakteche bende onge pimi kaka ni neno chon ka ng'ato dende liet to oketo kama to wacho ni ma onego ikawa muonya. Tiende ni ok thieth makare pok jok mineno yudo thieth ma specialized gine level 4 level 5 kadhi nyime. Kora paro ni mae thuolo mano onego bed ni jotelo moyier wuokie oko mondo konyo jopiny nikech Victor ki wuok gi jatuo midhi godo osiptal tigike dho gate tinyisi ni nyaka ochul eka thiedhi en gima litie mokalo ka igomo gi jatuo idok godo dala. Idhi manyo kaka inyalo timo arambe, idhi manyo kaka inyalo uso dheri moro mane onego bed ni konyi nikech okumba mar NHIF ni mogik no onego bed ni sirikal wacho ni jok manyocha no osechulo NHIF ka kare koro duoknegi pesa gi gin be ma ok osiptende gi kende mondo gikaw pesa gi ni ma koro gidhi gichul godo cash kama onego be kamidware cash no. Erokamano. Nyarawila wani kine mateka e nyam